Lindio we thuolo jatend migao machon mar limbe Najib Balala kod jagoro mogirore machon e migao no mar limbe Lea Gwiyo kod Rambunto kwedo tudruok margi kod mibadhi mar $8.5 ewi gedo mar kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College. Balala kod Lange ne ondhi kod EACC otieno manyoro ka duol no manyo achije mamoko 12. Lydia Okeyo nigi mathoth. Bang' kanyondhiye otieno manyoro kendo gengne e tesendo bila ma Kilimani mane en jatend migao mar limbe mapacho ka Najib Balala kanyakla gi apisa mokadek no chwale log tich mar duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC okinyi makawuono. Maen kaluwore gi mibadhi ma ichichne mienogi kama omenda makurilach maromo $8.5 mano winjo gergo kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College mantiere Vipingo e kaunti ma Kilifi nolalie. Tume ya EACC imeweza kuwakamata washukiwa katika ile kesi ambayo inahusu fraud katika Utalii College kule Kilifi. Wachore ni $1.9 mano podhi mondo mitige gedo makamano. Kata kamano achijego ne omedo gariyo magi medo mendago nyaka $8.5. Baada ya kumaliza uchunguzi huu kama vile sheria inapohitaji, tume imekuwa ikipeleka faili hizi kwa mkurugenzi wa mashtaka, na wiki hii tume ya EACC imepata makubaliano ambayo ni concurrence ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuwakamata na kuwapeleka mahakamani watu mbalimbali wakiwemo watu ambao wamehudumu katika serikali iliyopita na wengine katika serikali za sasa za county na national government. Najib Balala kod Joseph Odero no chwal nyaki domo Malindi mayalo buche mibadhi kamodo inegi ketho maroma par mag mibadhi. Apisa mamoko machon mabine nyondhi oting'o mane en jagoro mongirore migao no Lea Gwiyo, jatachenro matudruok mar mbui Flora Ngina kadul mar EACC oyangoni ibiro donjnegi gi ketho maroma par kama oting'o tiyo marach gi apisi magi tiyo marach gi omenda, rem luwo chike mag ng'iyo mwandu ya apise piny owacho kod ketho mamoko. The offenses relating to procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in relation to the construction of the proposed Utalii College, that is the coast branch in Kilifi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyangoni pod gimanyo achije mamoko 11. Bang' achiel kuom achijego, Alan Wafula Chinane mane en jatatije ma Tourism Fund no maki Bungoma kendo dini apise mag EACC mantiere Bungoma. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime kod weche manyien kama jatend piny William Ruto